kaunti ma Homa Bay, riwruok moro mar kor gweng' dhi nyime gi jiwo chenro mag somo mag nyithindo locations mopogore opogore kar chieng' od bura Homa Bay Town kaka yuduoko chien kwan nyithindo ma wuok ni skuma we skul gi kore nikech nok ma school fees. Riwruogno ma jokanyo ma thothne gin mine mowuok e location adek magin Kothidha, Kanyach, Kachar kod Kobuola Kogwang' osebedo ka choko shillings 50 dwe ka dwe magikuno kendo gichulo go fees higa ka higa ne jopuonjre. Chenro geto jopuonjre madonje kuonde tiegruok mag tije lwedo, mago madonje mbalariany kod masomo e skunde mag sekondar ma thoth giwuok e familia ma yutogi ne piny. Bedo kaka Ndiru Nyarber, Silk Group, CBO. Ena CBO nikech wantiere group 18 under one umbrella. Kawuono ne waluongore ka, waluongo jonyuol, waluongo nyithindwa, manyo Nyasaye ogwedho kendo dhi somo e grade mamalo. Tenege nyithindo madhi join universities, moko dhi e colleges, moko dhi e TVETs. Ne waikore matin kaka jonyuol mondo mi ne wanyal gone nyithindwa oriti ka giwuok ka gidhi skul. Antiere gi siling 250 madhi pogo nyithindo gi. Gigolo matin e juma ka juma, to matin ma gigolo ni gikelo ka, to ka in gi sida, ka in gi wach moro to iolo matin to itimori nade, idhi konyori godo. E pesa ma gigolo ni ema iyudo ka gigolo 50 shillings e juma, e dwe. Siling 50 ni ginyalo gole to gikunge e higa achiel. Then e higa achiel ni gibiro pogo ne nyathi ka nyathi. Samo kony nyithindo dhi e skul, weche mag kuo, weche mag anjawo dok chien. Kejigin jogo makoro ose los pachgi kendo olos obongo gi obedo maber, ginyalo ng'ado wach makare mondo gitim gima owinjore. Ok en gima yot mondo mi community bed piny ma gipar ni mondo mi nyithindo dhi skul. An kaka japuonj amor nikech nitiere nyithindo modhuro manyalo bedo dala ka gikoso dhi skul nikech school fee. To ma is a group mobedo piny to manyo nyithindo manitiere kod need to gimiyo gi basari mondo mi gidhi skul. Wadhi kadhood nam chumbi, rowere kadhood nam chumbi jiwo mondo mi ugo ke nyasi moyiedhi mideo ni Pwani Innovation Week manyiso kit lony magin go kendo